Koro Ramogi Ajwang' en wach mabende wamedo menyo ni kendo wang' nwakelnigo e yo makare ka sechegi wamenyo mago mabende dhi mbele e kaunti no ma Migori. Odiochieng' manyoro nyakwar Ramogi Ajwang' ne waneno ka jo Migori ne ok obedo gi kwe ahinya kotenre kod yiero no maduong' kata mana lendo no mabende nolandi odiochieng' no manyoro gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati. E sechegi nyakwar Ramogi Ajwang' watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa mano kanyo George Juma ka entiere e kaunti ma Migori. Nyiswa ni to chal mar lwasi chal nade? George Juma kiwinjowa sechegi, nyiswa ni jo Migori wacho nang'o to nyaka sechegi chal mar kor lwasi kotenre gi wechego mag kwe ni nade e kaunti no ma Migori. George. Erokamano awinji makare bende ong'ere ni sama koro ng'ato nitiere kod geno to geno ne ok ochopo kare nyaka ng'ato bed kod kibaji kaachiel kod samoro chuny ma bende koro yukni. Mae nyenenore e kaunti ma Migori chieng' manyoro ka bende oganda ne nitie kod gima ne gigeno e duoko ka otenore kod komno ma jatend piny Kenya kara machal ka gima duokogi ok ne ochopo kare. Mane moko kuom oganda e kaunti ma Migori nodhi apaya kendo ne obedo kod ng'anyo. Ne en ng'anyo manokawo kinde maloyo seche 3 ka bende ne gimoko mach e apaya ka bende apan mowuok Migori ka ochomo Isebania nok en kanyo ma inyalo kal. Kuondego mag ohala mopogore opogore bende ne olor kaluwore kod ng'anyo machal kod mae. Mae ne ochungo chenro mopogore opogore ka bende waneno ka nyochuno obila mondo koro ne wuog oko kendo ne tem ka gima koro ne chungo oganda mondo koro kik dhi kod ng'anyo machal kod mae. To ahinya nikech moko kuom oganda bende koro nokawo thuolo machal kod mae mar timo kwelo kata timo kuo e kuonde mag ohala mopogore opogore. Nwaneno ka kuonde mag ohala mopogore opogore ne omonji gotieno ka bende moko kuom ojendego ma bende ne odhi kanyo ka gima koro giwuondore ne gin e ng'anyo to ne gin gi thuolono mana mar kwelo kaluwore kod lipot bende osegol kod obila. Kata kamano odiochieng' ma kawuono ka bende wechego mag kwe koro ne oduogo e kaunti ma Migori. Kata kamano kuonde mag ohala kaachiel kod mago mag wuoth ok nodhi makare. Odiochieng' mangima kuonde mag ohala mathoth maloyo kata atamalo 90 ok noyaw nikech oganda poro po ne nitie kod luoro ni de koro koko ni bedi. Kata kamano neno ka koko ok nobedo kendo kwe ne obedo e odiochieng' mangima. Ka yorego mag wuoth bende waneno ka kar gimoro saa 10 ema waneno ka nyamburko koro nochako wuoth e apani kendo ne temo ting'o jowuoth. Mae kata kamano osekelo penjo mopogore opogore kaachiel kod paro mopogore opogore kuom oganda e kaunti ma Migori. Bende nyaka sani koro osebedo ka kwedo thoth oganda mane owuok oko kendo koro obedo kod ng'anyo bende ne ok en mano mamuol to ne en mano mar ketho gi mwandu mag oganda mopogore opogore. Sama antie kani antie kod achiel kuom jokanyogo mag Migori Municipality modwaro ni mondo kawuono to ng'anyo machal koda mani nokelo lal machal nade ne oganda e kaunti ma Migori. Waneno ka apaya owang' nitie oket tile kendo owang' apaya ni kuonde mopogore opogore. Lal chalo nade? Adwaro ni ichori machiegni mondo kaka jakanyo mar Municipal Board ma bende ochung' ne tayo chenro mopogore opogore ma Migori. Ng'anyo ma bende ne obedo mar siasa ma odiochieng' manyoro ni nokelo lal machalo nade e kaunti ma Migori to ahinya boma ma Migori? Municipality ma mokwongo nyinga Commissioner Joseph Otieno Nyambori. Gima notimore ma owuok kuom lendo manotim mar rais mar Kenya ka kuom kura manogo nokelo lal maduong' ne jo ohala ma Migori ahinya. Ma ji mang'eny ma jo ohala noyudo lal kuonde mopogore opogore kaka yo mar Murang'a Road ni ne nitie joma uso kanyo, kanyo nowang' nyoro. Jopiny ne kona ni tear gas moro ne odir kanyo gi polis ma nyomoko kanyo mach ma jopiny nyo otemo golo gik moko, jomoko nyo okawo gik moko koringo go. Gin joma tindo machiemo mana mathin gi pesa ma giyudo kanyo. Ot maduong' mar gorofa man e stage nonyisa ni nyoro jomahundu moko nyo ovamia moturo dhoudi man kanyo ma nyo ogolo lewni mane iye ma joma timo ohala kanyo noyudo lal maduong' mokalo. Ma ok nye gima kare ma adwaro mondo anyis jowa ma jo Migori ni ng'anyo aina no ato pok anene Migori ka. Wasebedo ka wang'anyo ndalo te to mar timo tim mar kuo eto pok anene Migori ka. Daher mondo anyis jo Migori ni joma timo gik machalo kamago duoko economy mar Migori piny. Ok onego gitim gik machalo kamago ne jo ohala. Nikech Migori municipality en kama pok odongo ahinya. Mar ariyo, ndara manyie wang'o ni, ndara ni eka ilosonwa gi ADB, African Development Bank. Ogolo pesa magole from Kisii to Hispania. Pok orume be pok oyawe. Tiyudo kochako ket tair kendo iwang'e. Dak nyis jo Migori ni wadwar mondo wang'e ni ndara ni wan mokonyowa. Ok odhi kony kabila moro. Okonyo jo Migori ka modak ka. Wang'o ndara onge ok miwa ohala moro. Be ndara no kata rais manyo duong' nyinge ni nyo olandi cha. Samoro ok notigo nyaka chieng'. Koro jo Migori onego ng'e ni gik man ka gigegi kata ka nyo obedo ni igi owang' to gik man ka ma gigegi ok onego gikethi kendo ok onego giketh gir ja ohala moro amora mantie e boma ma Migori ka. Kwatieko kang'e ni nitie jomoko bende der ni mondo duog ochak otim wechegi mag ohala. Bende nitie tudruok musebedo kod obila maneno oganda koro obedo kod lwasi makare mar timo ohala ka ochak odiochieng' ma kawuono? Kawuono ne wan gi county commissioner kendo ne wan gi jatend obila maduong' ma Migori ka. Mane wawinjore, ne wawuotho kuondego te, kuonde manowang', kuonde manotur, nyaka e ndara. Polise okonyowa kuom golo kite nyaka kuonde mane wang'e gigo. Wawinjore gi polis ni chakre sani kata otieno ma sani polise biro bedo e boma ma Migori ka ma ng'ato ang'ata manohedhre timo kata turo dhood ng'ato norom gobila gotieno ni. Mar ariyo, onge ja ohala moro machielo ma koro ichak itamo ni kik chak yawo ohande. Giyawo ohelni ma Migori ka mondo ngima ma Migori ka odhi pile kaka ngima nyocha gitimo ngima gi mapile nikech arita kwe mar obila ne wasetudore kod jotendgi ma giwacho ni gibiro timo mano pile ka pile. Erokamano jakanyono mar municipal ma Migori. Ki county ma Migori kwang'iyo e kinde mokalo, wanya pimo kod higa mar 2017 kod higani. Wanya wacho ni kata bed ni oganda ne obedo ne oketho mwandu, kipimo kod higa mar 2017 moyudo kane wantie Migori ka, ne olich moingo kama. Ka bende igeno ne kochakore sani, kaluwore kod bende duoko bende kata wach manogol kod jatend ogaino mar Azimio, nyiso ni koro oganda samoro nowach ni koro giyudo fuong'ruok matin, kendo ma nyiso ni kwe koro dhi bedo, kendo koro ma nya chiwo thuolo makare mondo chenro mopogore opogore koro dhi nyime e county ma Migori.